Duol ma ochung' ne wechego eko mag winjruok kanyakla gi kwe kindego eko ma bende koro oganda jo Kenya nitiere ma oriego wechegi eki mag yiero ma iluongo ni NCIC sani koro osingo mar kawo okang' ne jotelo kod josiasa duto te e pacho kaendi ma bende biro tiyo kod wechego eko manyalo rocho kwe kendo bende nyalo kelo mago ma gin weche mag tulo e kinde bende koro oganda ma pacho kaendi ikre ne wechego eko mag yiero e higa manyien. Bende kaluwore kod weche moko ma bende ne yande owachi kod seneta noendo ma Kericho migosi Aaron Cheruiyot ewi chiro noendo ma Sondu ma bende yudre e kiewo ma kaunti ma Kisumu kod bende Kericho, ne giwacho ni weche ma kamago eko ber ma mondo mi koro kik wuogi kuom jogo eko ma gin jotelo. Sophie ne olosonwa rupodni endi achiel kachiel kendo maendi e kaka ne okete. Duolno ero ka otelnegi kod jakom margi Midusa Philip Okundi oyango ni gisekawo okang' mar timo nonro ewi wechego ma yande owachi kod seneta ma Kericho County Migosi Cheruiyot kendo ibiro kawne okang' kaluwore kod chik ponono ni oyude kod keth mar nyayo tulo e kind oganda ma odak e kiewno ma kaunti ma Kisumu to kod kiewno ma kaunti ma Kericho. Asewuoyo kata gi gavana Profesa Anyang' Nyong'o kendo gavana Paul Chepkwony ok ging'eyo wachni gin kaka governors kendo giwacho ni kindgi gisetiyo ka giherore malich gidhi maber onge wach to seneta ni nowuok oko ni pusu to dhi Sondu to Buk ochiwo statement ng'ama jatelo moyier ma ji ohero ok wuog kamano Ok iwuogi mit idhi wacho wach magedo chunyi kato ji we ka gore. Ng'e ni koro we ka chiro mangima nitie luoro mang'eny. To Sondu wang'e Sondu ni Sondu osebedo chiro mana e kind oganda. To Sondu ok e Sondu kende. Bende ne okwayo rowere ma pacho ka mondo kik bi ti kodgi e yore mag nyayo tulo, ahinya ahinya to e ndalogo mag yiero, ka bende ojiwogi ni mondo gimed lando kwe kod achiel mar oganda. Wan ka mondo wawuo kuom kwe oganda te e Kenya. To kwe ni wadwa kete mondo oluwre gi kido mag ji. Ing'e ni dhano maonge kido ochalo meli mowuok to ok ong'e dho nam kumodhi chung' kumodhi chung'e. A ship without a port of destination. Koro emomiyo wadwaro ni wati gi gini kuom joma tindo mondo joma tindo owuo gi jotelo ma Kenya ka. Ka ng'ato odhi irgi ni kata dwa tiyo kodgi mondo giketh chokruok ma kelo kwe kendo miyiero go jotelo. To kik giti gi lweny. Nikech jowa geno ka in e boda boda timiyi gimoro matin tidhi tiketho kama jomoko chokore nikech jogo ng'ato ok dwargi mondo gitel. Kane oloso e kindego mane gitimo tiegruok ne rowere e yore mag nyayo kwe e boma ma Kisumu, Midusa Philip Okundi okwayo oganda duto mondo oket kwe e kinde duto ka bende olero negi ni piny ma kwe nitiere e piny mabedo kod dongruok e seche duto. To wadwaro ni gini wachak puonjo joma tindo mondo a gi dongruok ma hera nitie, ng'at ma bathu nyaka ihero. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, an Sophie Sau.